Misawa kendo machiegni jahera mar Kala TV ageno odiochiengi ma tarik 21 dwe mar 2 higa mar 2026 odhi kodi eyo nendo mano makare chenro mar ng'end weche wakelni weche gi manyien matucho koni koda kocha jofwamb magwa bende ogotache counties mopogore opogore ne ni weche gi duto ochwalni eyo nendo mano mawinjore kende thuolo nendo mano makare parni do achiel kachiel kokalero eko mag tudruok magwa mago eko mag mbui mar wang' book at Kala TV live youtube.kala TV kachiel koda TikTok bende at Kala TV weche gi maweko nigi thuolo nende oting'o mano motenore koda weche gi mago mag siasa mamedo mana tedore pacho kaendi motelo ne yier nendo mar 2027 ka odiochieng' ma kawuono kweth ariyo mano endo mar ODM kumoting'o kwethno endo mano mar Linda Mwananchi kachiel koda Linda Ground koronto ne obago romo margi e kuonde ma opogore opogore pacho kaendi mamoko gin mago motenore koda seyo ma imedo biu ne kwetho gogo ma sirikal ma pacho kaendi ka bende jatend migawo mar omenda John Mbadi koro ni to seyo mokalo kwetho gogo kagiwacho ni mago jogeko ma ok dwar dongruoge ma ichwalo e pacho kaendi bed kodwa nyaka giko mar chenro niendi nyinga en Julian Ouma ka jaloko marwa en Bella Achieng'a to bende ichwalnwa ote magi achiel kachiel kotenore koda kaka yudowa e thuolo ma kamaendi e wang' buko marwa at Kala TV live YouTube bende yudo at Kala TV kachiel koda TikTok machiegni jodito mag siasa mago eko mawuok e duond buch siasa mar ODM odiochieng' ma kawuono ne obago romo margi kaunti nendo mano Masia romo bende ne otelie koda ogai mar duond buch nendo mano mar ODM Laktar Oburu Oginga romo nendo mano mar kwetho ma otisi kata ma luongore ne Linda Ground koroni to ne obagi kama bende jodito ma opogore ka oriwo nyaka jafwambo marwa Justus Adoyo ne oyuoro e nyasi makamano kendo chwalnwa lipot e yo market kodama kama bende ne giseyo mokalo kwetho gogo mago mag Linda Mwananchi magi yango ne gin jogeko matemo mana kagima gipogo ganda mag ODM. Gikone to koro e telo mokwongo duond buch siasa mar ODM ne obago rombe maratipo e kaunti ni Masia romo bende ne odendi ni Linda Ground ka bende romo mabende noneno ni jopiny bura kanyakla koda johera mar duond buch siasa no ero ne oyuore romo maket kod maendi kama ne oting'o jod bura mopogore opogore mabende ne ochopo e kaunti no Masia e kindego eko mabende ne gitwa kod jopiny thoth jod bura eko ne okwedo moko kuom jokanyo mag duond buch siasa mar ODM mabende gisani koro pogore paro kod duond bura achiel no ero kendo ywayo bathe komachielo. Migosi Tom Joseph Kajwang' en jod bura no mar Waraka. Let me face Governor of Siaya, lest people think that anybody fears him. I am heartbeat away from your office, and you have abdicated office and gone to Kakamega. You are saying Ruto must go, and in Siaya next to your office, Siaya people are telling you Orengo must go. Kajwang' koro seyo malich mokalo ma gavana no Masia migosi James Bobagri Orengo ka bende owacho ni thuolo ma duond buch siasa mar ODM osebedo kamiyo Orengo kosebedo kotiyo go yo makare. Kano chopo 2007 Orengo nobedo kacha nikech neno ni nyako bedi e koko bedo to jok moko ok bedi. Mano ne jok Odinga nosechule mano bedo minister dongo nobedo minister. Lopi Adiba no miyo ulgo title deed. Lopi Adiba no miyo ulgo title deed. Omiyo ka koro Orengo wacho nwa ni owadi Odinga ok nyal tero e party. Orengo, you are consumed with jealousy. Migosi Kajwang' koro ne otielo ni owinjore joluo anya to gwengego eko Masia owugo kendo kwed gavana Orengo magerie mokalo. Joluo mutimo gode Orengo nyawawa. Dhok mabende ne osir machiegni kod jod bura no Masuna East migosi Junet Mohamed ka bende owacho ni migosi Orengo koro ongero kamano ne duond bura no mar ODM. Sisi sio ODM ndio chama kubwa hivi ama ndogo ndogo, sio kama ODM. Tumeelewana? Baada ya hiyo maelewano tutarudi hapa Hindi, tunasema tunasindikiza nani? Tunasindikiza nani? Nyinyi ndio mmesema, kumbe mmechoka na yeye. Sasa yeye anapiga kelele huko Nairobi kama hako na watu, kumbe hakuna kitu.
kumbe hakuna kitu. Kabende migosi Junet koro kwedo malich mokalo dhok moko mabende migosi Orengo osebedo kapilo e pacho kaendi ni en mayande ong'eyo migosi Raila Odinga molo min mare mano migosi Oburu Oginga. Orengo anasema anajua Raila kushinda Oburu. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo inawezekana kweli? Na unaweza jua mtu kushinda ndugu yake mkubwa? Hawa ni waongo, hawa ni wafisadi, hawa ni walaghai, hawa ni conmen, ni watu ambao inafaa tuhakikisha ya kwamba waende wakiendanga. Si namna hiyo? Korka kore ogai madun busia samaro ODM nero masani migosi Oburu Oginga. Owacho ni gin kaka joluo kanyakala koda jokanye don bura mar ODM noero ok gichak kidoge ndara kata matin. There is no political party which is formed in this world just to be in the opposition. We have been in the opposition for a long time, and those who want to know how to oppose, they should come to us. We are going to teach them. But this time around, we are going to make sure that we are in power. Kabende kindero mwachiel noero moko kuom jotelo mabende ne osetemo wuoyo kod jopiny to kata kamano ne ok otiyo ne jopiny maber. Ne oyude matek malich mokalo. Christine Ombaka en achiel kuom jod bura e kaunti ne Siaya. Siaya power! Anawacho ni party marwa! Wadhie power! Weche maket kod mago koro ne owache kinde romo nero mabende no bagi kod duond buch siasa mar ODM e kaunti neri Siaya. Karomo maket kod mani bende no tigo mar rwako gai mar bura noero mano migosi Oburu Odinga kaka ne osidhe kaka ogai mar duond bura achiel noero dweche moko machuok mokalo chien kanyo. Nekala TV kuoke Siaya County and Justice Adoyo. Erokamano nya Justice Adoyo kuom losonwa report maket koda mano indo. Kapod wantiere mano weche ko mago mag siasa maduond buch siasa nindo mano mar ODM wayudo ni kwetho ma obalo mano malungre kaka Linda Mwananchi bende odichi makaunendi ne obago romo margi e kaunti nindo mano ma Kakamega kambende ne gitwake gi jopiny e kinde romo ma kamano. Kwetho nogo mano mabende itayo koda Sifuna main governor ma kaunti ma Nairobi Embakasi East kata jadubra makono Babu Owino kaachiel koda governor ma kaunti ma Siaya James Agrorengo ne giseo mokalo kwetho gogo mago mag jokanyo mag ODM magi thulnidi osebedo ka seyogi kotenore koda chung' margi mar siasa. E kinde gogo bende ne giyango ni ok giluora kata matin bende ok bibuogi kod luore koda romo margi mosebedi ka irocho koda kwetho moko magiwacho ni gin mag jatend piny William Samoei Ruto mago ma osebedo ka seyo tulo kaachiel koda nego jopiny e kinde romo ma kamano. Giyango ni kata bedo ni biro bedo ka irocho romo no indo kinde ka kinde ka ibayogi koda tiagas kaachiel koda yore mamoko mag rocho romo to ok gibiweyo chenro ma kamano. Niweka mkataba na baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Hiyo si ni kukuruka mkataba na baba? We are bringing change to Kenya. Na viongozi wako hapa ni watalete mageuzi katika Kenya. Mkutano haitaisha. Tear gas haiwezi maliza. Nyuki haiwezi maliza. Maji moto haiwezi maliza. Serikali haiwezi maliza. No. Mambo ya kuua vijana wetu itakoma. Wameua hawajaua. Wameua hawajaua. Tuliambia huyu jamaa awache kuangamiza ugatuzi kule Nairobi. Wamechukua sasa hati Musalia ndio governor wa Nairobi. Utaenda maandamano. Nini litoa wazungu hapa Kenya? Nini litoa wazungu hapa Kenya? Nini litupatia multi-party system? Nini lipatia Mbadi kazi? Nini lipatia Wandai kazi? PM iko na viongozi wametosha kuwa rais. Sifuna si ametosha? Walituahidi ya kwamba mwana bodaboda atagraduate kutoka kuendesha bodaboda alafu atakuwa na matatu. Nani yako na matatu hapa? Komachielo en ni jatend migao mar omenda e pacho kaendi John Mbadi Ng'ong'o wuok oko kendo seyo mokalo kwetho moko mag siasa ma osebedo ka sundo oganda ma wuok gwenge ko mago mag Nyanza mondo omi koroni to okwed kendo kik sir lwedo dongruoge ma ichwalo kod jatend piny William Samoei Ruto.
Mbadi mane loso igwenge ko mago mag kwa boy ward e kar chimud benindo mano mandhiwa e kinde chenro no indo mano mar Solomenda e gero skul nogo mano mar senior secondary mong'ere kaka John Mbadi Osogo. Skul nogo mabende biro neno ni weche ko mago mag somo kroni to nyalo medore e gwenge makono. Oyango ni kwetho mano indo mano mar Sifuna Babu Owino kachel koda James Orengo gin jogo eko ma osewuok oko mar neno ni oganda go eko mag Nyanza koroni to barore kotenore koda weche eko mago mag siasa. E kinde gogo bende ne oseo mokalo moko kuom romo ma osebedi ka ibago koda kwetho nogo mar Linda Mwananchi ma wacho ni gin mago mana mar semo jopiny mondo mi kik bi ling ombulu ne jatend piny e kinde yiero no indo mar 2027. Naona watu wengine wanatangatanga kwa streets. Wana ODM hawako kwa street. The real ODM are in the villages. And they're the people we are talking with today. And the real supporters of ODM have decided that we are giving Ruto a second term. And we are not just giving Ruto a second term for the sake of it. Ruto has done wonders for the economy of this country. This economy was on its knees when President Uhuru Kenyatta left office. Hata yeye mwenyewe anajua. Our economy was in tatters. We were predicted to be one of the economies that was going to fail. 6 economies in Africa. Because of President Ruto working together with people like John Mbadi. Today, the whole world is saying that Kenyan economy is stronger than it was in 2022, 2023. Hello? The road sector, which was on its knees, all road construction in the country had stalled because of good strategy and thinking from us, led by President Ruto. And I'm leading the treasury. Today, all road contractors in the country have been paid and they are back to the roads. And therefore, those people who are saying that Ruto will not get 2 terms, you are on your own. You can do whatever you want. You can incite people. You can incite youth in the street. But the truth of the matter is that the people of Kenya, and the majority of them, are going to vote Ruto a second time. And the people of Dewa are here. The people of Suba are there. The people of Homa Bay County. The people of Migori County. The people of South Nyanza. We have decided that we are giving Ruto 2 terms. Na ikifika 2032, hata mimi mwenyewe si ninatosha. Hama namna gani? Hata mimi si ninatosha. Wangapi wanasema ninatosha 2032? Na wangapi wanasema Ruto 2 term? Kapod wantiere mano weche giko mag siasa wayudo ni jalup gavana ma kaunti ma Kakamega Ayub Savula owuok oko kendo kwayo jatend piny machon Uhuru Kenyatta mondo mi owuog oko kendo were chuth gi weche giko mago mag siasa kendo owere koda chenro indo mano mar siayo kwethno indo mano mar Sifuna Babu Owino kaachiel koda James Orengo mondo mi omed keto sirikal mitayo koda William Samoei Ruto tesre mokalo. Kane oloso gwenge ko mago mag Lubawe kaunti nindo mano ma Kakamega ka chungud nindo mano ma Shinyalu oyango ni oken gino indo mano makare ka jatend piny machono koroni to donjore weche giko mago mag siasa ka bende ne okwayo Uhuru Kenyatta mondo mi ogwetao nyaka lew nindo ma omako duond bura nindo mano mar Jubilee ka oyango ni gie thuru niendi Uhuru Kenyatta emosebedo ka siayo kwethno nindo mano mar Sifuna Babu Owino kaachiel koda James Orengo mondo mi onyal keto sirikal nindo mano mar UDA tesre ma okalo. Kuna mkutano na furugu inaendelea kule Kakamega. Sisi tunajua mkutano ya Kakamega ile inafanyika sahi is funded by retired President Uhuru Kenyatta. Tunataka kueleza Uhuru Kenyatta, please, kikatiba you are not supposed to be involved in politics. Kisheria, the Retired President Benefits Act
After 6 months in office, you are supposed to resign from any elective position. Wewe sahi bado wewe uko Jubilee Party leader. Resign kama Jubilee Party leader or we stop your benefits. Hizo benefits unatumia kufinance mkutano wa Kakamega. Na ukiangalia hawa watu wa mama, hata kama hesabu hamjui, ukiangalia watu wamekuja Kakamega hii mkutano, ukiangalia mtu kama Sifuna ni 1 term, amekuwa chaguliwa juzi. Mimi nimechaguliwa 3 terms. Ukiangalia huyu anaweza angusha Ruto. Wewe ukiangalia vizuri anaweza angusha Ruto. Sasa hii mtoto ya hivi vituko ya nursery school tunafanya Kakamega hapa, na hapa tunaenda kuwanyorosha, wapeleke hiyo vitu waende wafanyie Central kwa Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta will stop your benefits. Achia Ruto sahi. Even if you don't respect Ruto, respect the office of presidency. Tunataka amani Kenya, wamama waishi vizuri. Hatutaki kelele kama hizi na situletee mchafuko ile ilikuwa 2007. Hatutaki mchafuko Kenya. We want a peaceful country, na sisi wote tutasimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto. 2 terms for Ruto. Na tunaenda Kakamega sahi, tutapambana nao. Mimi ni mtoto wa pasta, naweka Biblia kando, tupambane nao, tuhakikishe hakuna utoto Kakamega County. Tunakubaliana hapo? Komachielo eni mane ene jalup jatend piny machone pachkaindi Rigathi Gachagua koroni to wuok oko kendo semo kalo sirikal mar Kenya Kwanza kao yango ni sirikal no osebedo ka bono mokalo kotenore koda weche mago mag dongruok. Oganda go iko mane osire lwedo kendo ne olingo ne ombulu ma oyudo komnindo mano mar bedo ker ma pacho kaindi. Gachagua mane loso kod jofwambo chieng' makawuono oyango ni ok en gino mano makare ka jatend piny William Samoei Ruto koroni to loko toke ne gweng'o nogo ma owuokie mar kata gweng'o iko mago mag hoho mar okaka ka oyango ni nyaka ne obedie komno indo pok ochopo kata chiel singo go iko mane osingo ne oganda go iko gweng'o iko mago mag hoho mar okaka. Oseo mokalo jatend piny William Ruto kuom lungo kata siko wiye chenro go iko mago mag dongruoge ma koroni to chwalo gweng'o iko mago mag Nyanza. Nikipata nafasi ya kuunda serikali, ningetaka kuhakikishia jamii ya Wakalenjin ndio bipata npaso, na mimi ndio sitaki wawachwe nyuma, na sitaki shida yetu na William Ruto wabebe ama wafikiria they are part of that fight. They are not. William Ruto ni mtu binafsi. Akituumiza sisi, si Wakalenjin wametuumiza. Akituangaisha, si Wakalenjin wametuangaisha. Wakalenjin bado angaisha mimi, bado tukana mimi. Hata kama tuko na vijana wenu ambaye ni watu ya rais, nimeona huyu Faruk anatukana Rais Uhuru Kenyatta, sema tutafunga akaunti zako wewe Rais Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta ni rais mstaafu. Hata kama hakuunga William Ruto mkono uchaguzi ulioisha, alimpatia nafasi akakuwa deputy president, na hata walipokosana hakumfukuza, hakumtumia polisi, hakumtumia guns wampige, hakupiga yeye tear gas, alivumilia yeye. Nyiriri en prario mosekalo bang' sa achiel kata bang' sa adek manindo mano mar midhiambo. Ka bende gie thulnindi wakawo thuolo machuoko mar yweyo bang' to koda weche mamoko mathoth mapod waikoni e chiro nindi mano mar ng'iend weche. Parnido achiel kachiel kokal nyaka yore go mag tudruok magwa mag mbui manindo mar wang' buka at Kala TV Live, YouTube ido at Kala TV, kachiel koda TikTok bende ido at Kala TV. Kik idhi mabor. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Yeah, kulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko hitu nifungulie njia 50 mili.
be won jackpot lazima ipate winner. Kila wiki mbili, assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado, tunaipeana kwa the next best performer. So, 50 mili ni lazima iende. Show. Phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be won jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en manindo mano mar ng'iend weche kama ne wakelo ni weche gi manyien matucho koni koda kocha. Nyinga en Julian Ouma ka wantiere koda Bella Achieng'. Weche mamoko en ni jatendwa kaini e kaunti nindo mano ma Busia Millicent Omanya kata Catherine Omanya wuok oko kendo osingo ni obiro rito komnindo mano mar bedo jagoro mar duond buch siasa mar ODM ka oyango ni obiro mako motegno komnindo nyaka e kinde go ma ibiro tim yiero mar duond bura nindo, yiero ma ibiro bagi tarik 27 mar dwe mar adek higa niendi. Magi ne owacho e kinde go ma bende ne ochiwo sirgo mago mag basari ne nyithind skul go mago mauke familia ma ochando kane oyango ni duond bonindo mano mar ODM koro ni to biro bedo motegno moloyo chien kacha e kinde go ma obiro mako komnindo mar jagoro mar duond bura nindo. I am now the acting Secretary General of ODM. Wamegeuza na kusema Catherine ametumika kufight Sifuna. How? Watu waseme, wasiseme, sibanduki, waambie mimi nimekalia na nimeona kiti imenitosha. Na hiyo tarehe 27 March, hata mimi jina langu hapo, kwa sababu siwezi kukuwa naibu, kwani mimi ni bubu. Naona kila kitu vile inatekelezwa, nimeshika mita na sita wa disappoint. Mimi pia hapo nitakuwa Secretary General. Komachielo en ni chenro mar gedo mar yawno indo mano mar Thuake kaunti nindo mano ma Makueni koro ni to dhi nyime yono indo mano makare kanyaka chopo gi thuolniendi gedo makamano osedhi nyime nyaka atamalo 95. Maindi en ler mabene ochiw koda seneta ma kaunti makono Dan Manzo mabene ne oyango ni yaw makamano gedo mare biro dhi nyime kendo ibiro tieke kochoromo kanyo Desemba kata dwe mar 12 mar higa niendi ka oyango ni deko makamaindi biro kalure koda omera nindo makwani romo shillings bilion 9 magi thuolo niendi gidwaro mondo mi nyal migi kowuok e bengi nindo mano mar African Development Bank. Weche makamagi bende ne osir koda Midusa Samuel Alim bende en jagoro nindo mano mar weche gi mago mag pi pachkaindi kane oyango ni chenro mar gedo makamano koro to dhi nyime yo nindo mano makare kendo ka otieke to chenro ma pogore mag dongruoge koro ni to biro neno e gwenge mag Makueni kono. To say that the dam was delayed and the people of Makueni are very concerned because we need water, we need the sewerage systems in Watertown, we need water for irrigation and we need water for the development of Konza City. This is a matter I brought it to Parliament before. I brought the Minister CS in charge of water to the floor of the House, but it seems now I've got to go back again and ask further questions as to when this project is going to be completed. And we really want government not to stall projects because this is development which is delayed. And this is for 3 good years since President Ruto became president. Nothing much has been done at Thuake Dam. We are very happy that when the country overflowed, the engineers managed the water very well. The dam was not swept away, and now look forward into making sure that the dam is completed. I don't know whether you have another question.
Komachielo e kaunti mano ma Busia wayudo ni gedo mar klese mag nyithindo gi komago matindo kata mar ECD koro ni to osedhi nyime gi thuolo niendi ka bende klese ma kwan gi romo 97 oseger e bwo sirikanda kaunti ma kono. Kane oloso e kindego eko bende ne oyawa yanga klese ma kamago. Gavana ma kaunti ma Busia Paul Otuoma oyango ni sirikal mare koro to nitiere koda chenro nindo mar neno ni nyithindo go komago matindo obedo e lwasi kata luwo nindo mano makare mar somo e kindego eko magidhi nyime koda chenro mag somo. Weche makamagi bende ne oselwedo koda jagoro nindo mano mar weche komago mag somo e kaunti ma Busia kono Mikai Beatrice Nalkoli mabe ne oyango ni sirikal ma kaunti ma Busia kono koro to setimo manindo mago manyalore eneno ni chenro go komago mag somo mar nyithindo koro ni to ok odog chien. Ka bende oyango ni gintiere koda ber mathoth mogundho ma pod gichano mar chwalo ne oganda ma kaunti ma Busia kono. Buria na Bumala ECD na Busire. Tungekuwa kando ili ikuwe vizuri. Asante. Yeah. Today, it is with immense pleasure that we stand before you at Butler Boys Primary School as a place where the seeds of the future leadership are sown. Today, it is not just merely about commissioning the walls and roofs. It is about fulfilling a promise that no child in Busia County will ever be left behind, as we are seeing where we have started from, under a tree to that structure that you see there. I want to say that today, as we proudly commission the 97 ECD classrooms across the county delivered under the Rapid Results Initiative, these classrooms mark a major step towards strengthening foundational education and directing those benefits to 47,000 learners who are represented by the sample that is here today. In sample 2, but in the county, we have got a responsibility for 47,000 of this young future that you are seeing us here. Early childhood education is the bedrock of lifelong learning and human development. When we invest at this level, we are not just simply, as I said, building classrooms, but we are shaping the future of our communities. We are ensuring that every child begins academic journey in a safe, dignified and inspiring environment. These classrooms, as I said, they are not just buildings, but they are spaces for the next generation of leaders and professionals and innovators. As I've witnessed here today when I went in there, even as we celebrate this milestone, we still remain focused on the journey ahead, and we are still prioritizing more ECDs. Komachielo en ni jaod bonindo ma Karachuonyo Adipo kuome owuok oko kendo wacho ni oyuago dun bonindo mano mar ODM kalure koda wach nindo mano mar pogruok makoro nito neno e kind kweth ariyo mamoro telnegi koda ogai madun bura nindo Laktar Oburu Oginga kachiel koda kweth moro mabende hotelnegi koda Babu Owino kachiel koda Edwin Sifuna. Jaod bura nindo koro nito wacho ni ponono pogruok makamaendi obiro dhi nyime to barruok maduong' pod biro ne e dun bonindo mano mar ODM motelo ne mano maneno gi thuolo nindi. Okwayo jotelo e dun bonindo mondo omi onyal bet piny kendo girangi kaka kweth ariyo goiko koro ni to nyalo bet piny kendo gibedo koda lalruok matuta mar neno ni dun bonindo mano mar ODM obedo e twech achiel nyaka chop e yiero nindo mibiro bagi pach kendi higa mar 2027. Jomoko nyalo koso mano ta yie kama ji nitie ma ji kose to kata mana Bwana Sifuna ma ichaero wacho wuok no riembe en pod dog chien ong'iya ne nani to really kun makoro dhi ohala mane modhi yude en secretary general of the party owuoya gi Wuon Odinga ma party leader mondo gilos gima rach no ka gihero to giruom ji ariyo party leader kiyie to luonga Sifuna in wuoro kik ikun nyathini nicha mama Ida winjo koluongo Sifuna ni mano wuode
to kuluonge ni wuode to ne en wuod Oburu. Riwuru Babu Owino nikech en be aneno ka okonjo bedo ignored. Mondo jogi te wuo mondo olosre. Party mar ODM an ahere ma kaneno ka koro odhiyo mwalo e nam, odhi nim, okethore, dilitna sana. To agombo ni mondo kik wawe gima kamano timre. Komachielo en ni duond bura nindo mano mar ODM koro ni to ikwayo mondo mi oyie obed piny kendo oywe duond bura nindo e yo nindo mano makare mar neno ni duond bura nindo odong ka ler kendo onge koda yugi kata matin. Kakwe makama indi ne ochiw koda laktar Atela kinde gikomo be ne otwak kod jofwambo odiochieng' ma kawuono endi ka lipot makama indi ne olosnwa kendo cholnwa kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Felo Goblis Ochieng'. E kinde ni maparo mar siro lwedo jatend piny Kenya moluor laktar William Ruto e tielo mare mar ariyo medo kelo pogruok maduong' e duond bura mar ODM e kind kweth mar Linda Mwananchi motele gi Edwin Sifuna kod mano mar Linda Ground motele gi laktar Oburu Oginga. Laktar Johannes Atela ma bendo lonyo weche mag siasa kendo jakanyo mosik e duond burano mar ODM koro dwaro mondo kweth ariyogo okel wigi kanyakla kendo giyiere parachiel mogipogore kinde ni magichano chomo lweny mar 2027. Yo sani ung'eyo ni wan kaka jochama jo party mar ODM paro mopogore osebiro. Nitie joma nene mopogore gi joma moko. To gima duong' ni jogi te ei paro magin go mopogore gi gin jo ODM. Wan chama wa mwang'eyo en ODM. Mane modwa tiyogo, mane modwa luwo, kendo mano emodwa miyo teko. Akwayo jotendwa te manie ODM ni wang'eyo ni wan e sama tek. To gima duong' en ni wakel paro te mondo wariw obed kanyakla achiel. Obed paro mar Sifuna, obed paro mar Babu Owino, obed paro mar Orengo, obed paro mar party leader marwa Daktari Oburu Odinga, obed paro mar Jakom Gladys Nyasuna Wanga gi jotelo te manie ODM. Wadwa ni paro gi obede gimoro achiel mondo wabed gi ODM motegno. Laktar Atela bendo kono gai mar duond burano mondo chak kampen e konde duto ma pacho ka moloyo te kondego magine konbi mar neno ni gijiwo rawere kod johera mekgi wuogo kondikre kaka jogo ombulu e yiero maduong' ma 2027. Wirani mane yo kende mabiro miyogi teko kod duol mar twak kod jatend piny Kenya William Ruto kendo miyogi lemo madongo e twagno. Tieko mano ma ODM obede gimoro achiel. Wadwa ni waduoge grassroots mondo wawuoge jopiny. Wapim ne jopiny ni wadwa wuotho nang'o. To e bede grassroots no wadwa ni bende watim mobilization mondo wabed gi members mang'eny mag ODM. Gima duong' en ni wabed gi kura manyalo miyo wayud lemo mwadwaro. Deputy President kod lemo mamoko. Nitie kombe mamoko e sirikal mang'eny kabisa. Makodonje gwenge wagi, gik magitime gwenge waka beyo, gikelo dongruok maber. Omiyo nyaka wang'i gini e yo matut, kik wanene anena ni en wach telo. Bindo yango chung' mare motegno tok duond burano mar ODM mitayo kod Oburu Oginga. And I want to urge our people that we all rally behind our one party called ODM. That is the party that Baba left for us. Atela mane lose ward ma Central Nyakache kinde nyasi mar chiwo omenda mag siro somb jopuonjre maromo 120 duto mawuok e day schools. E ward no osingo dhi nyime gi bero sekta no mar somo e kar chung' od burano. Wabiro gi basari mwadwa miyo nyithindo kawuono, nyithindo 120. Gin basaris mosechul, koro wageno ni kwasechiwo ne nyithindo wadhi wuoyo kodgi maber nikech chiwo basari kende ok oromo. Inyalo miyo nyathi basari to samoro kodhi tiyo go yo maber. Koro wasechulo basari mano first step. The second step en ni wadwa ni owuoge nyithindwa mondo ka giyudo basari go to gidhi gitim matek e skul mondo basari go bed kod impact manyiso ni gin be ginya bedo gi lwetgi moro bang'e mondo giduoge kony gweng'. Felo Goblis Ochieng', Kisumu County, Kala TV. Erokamano ahinya Felo Goblis Ochieng' kuom lipoto ma keto koda mano endo mabende loronwa chenro niende mano mar nyien weche mane okel weche gi Wechemanyien
Matuch koni koda kocha nyiriri en 35 bende osekalo bang' saa 3 manendo mar midhiambo. Inwa bende intiere kodwa e chakruok nyaka koro wachope giko mar chenro niendi. Agoniero kamana ahinya kendo medo mana kete onjowi mar mihero kendo migeno mar kala wirane ma e odwa. Nyinga en Julian Ouma ka jaloko marwa ne en Bella Achieng'. Imedo mana kete e wang' jowi niendi mano mar kala. Oriti makawuono ibedo koda midhiambo makare.